Agoyo ne Yesu Kristo ma Ruodh Nyalo erokamano kod okinyi machielo ma Nyasaye maduong' mar nyalo mar kedo osetimo. Duong' kod teko dogne Yesu kuom loch ma Jehova osemiyowa, omiyo waneno odiochieng' miluongo ni kawuono ni. Ang'eyo ni okinyi ni ng'ato ka ng'ato Kristo osetimone maber, kendo Nyasaye osetimone ng'wono kod adiera. An bende Ruoth otimona ng'wono, to emomiyo ineno kachopo ka e Lolwe TV ka nyadichiel kendo, mondo achak alosie kodi in jal ma jawinjo mara. Nyasaye nomiya wach kendo ka okinyi ma adwaro mondo wagoye mbaka kodi toke, to wabi walami Nyasaye. Kawuono ni asomo wach achiel mondiki e Muma e buk mar Johana en 6, wakochako somo 24 nyaka 30. Kanye madwa na goye mbaka kodi matin, bang'e wabiro lamo Nyasaye. Yiena mondo asom wach mondiki e Muma ondiko niya, Johana 6:24 nyaka 30 mandiko: omiyo kane ji oneno ni Yesu Kristo onge kanyo, kendo ni jopuonjre ne bende onge, ne gidhi gi yiedhigo mi gidhi Kapernaum manyo Yesu. Kane jogo oyudo Yesu loka machielo, ne gipenje niya, Japuonj, ichopo ka kar ang'o? Yesu nodwokogi ni, awachonu adier ni udwara mana nikech makati manyoro uchamo muyieng', to ok nikech onni museneno. Kik uti ne chiemo makethore, to tiuru mana ni chiemo ma ok kethre. To tiuru mana ni chiemo ma ok kethre musiko, kendo makelo ngima ma nyaka chieng'. Wuod Dhano ema nomiu chiemono, nikech en ema Nyasaye Wuoro oseketo kido mare kuome, manyiso ni oyie kode. Eka ne gipenje ni, ang'o monego watim eka wabed joma tiyo tich Nyasaye? To Yesu nodwokogi ni, tich Nyasaye dwaro mondo uti. Tich ma Nyasaye dwaro mondo uti en ni mondo uyie kuom jal mane ooro. Kul wiyi mondo walam Nyasaye. Wuoro maler, Yesu Kristo ma Ruodh warruok, asemi duong' kod okinyi sani nikech iromo Yesu ma nyakwar obedi. Erokamano Ruodha, erokamano Nyasaye. Jehova erokamano nikech okinyi kendo odiochieng' ma kawuono ni. Jehova isetimo ng'wono, Ruoth isebedo jaadiera. Okinyi ni Ruoth wasenenoi kod tonga wang'wa, kitimo gik madongo mag polo nikech ngimawa kendo nikech utewa. Yesu ichopo odiochieng' ma kawuono ni tinende ni nikech ng'wono. Niwuo kodwa e Januar, Jehova ichak ichopo kodwa e dwe mar 12 ni. Jehova chal ka gima wadong' gi ndalo machuok, to waloko mwaka ma bende wan gi yie ni ibiro timo mano kuom yie. Wuoro maler, erokamano, duong' gi teko Yesu mondo odogni nikech intie. Erokamano nikech jawinjona mosebedo piny mondo winja kuom wach mani orago nikech en bende akawe akete lweti. Ruoth itimne ng'wono, iwinj kwayo mar ng'ato ka ng'ato, nyingi man gi teko yud duong' nikech isewinja kendo iseyie mondo itimne ng'ato ka ng'ato mana kuom yie. Nyingi maler e nying Yesu Ruoth. Amen. Agoyo ne Kristo ma Ruodh warruok erokamano okinyi sani nikech Nyasaye en jaadiera. Okinyi ni chunya ma iye dwaro mondo wagoy kodi mbaka mos, koka goyo ni koko kendo koka dhi matek ahinya, nikech adwaro mondo mi wawinjre kuom wach ma Jehova ma Ruoth oseorago ka. Kawasewinjore to wabiro lamo Nyasaye toke. Okinyi ni ang'eyo ni ji mang'eny nyoro osherekea ahinya, nikech nyoro en tarik 25 miluongo ni Christmas. To okinyi ni Jehova ora ka. Jehova ni oseora ka mondo mi achaka goyo kodi mbaka okinyi sani, nikech en Nyasaye mani kod dwaro kod dhano. Ajawacho pile ka yalo ka ni onge odiochieng' kata achiel ma Nyasaye osetimo makosa mito oro jatichne kod wach kuom ogandane ka onge kod gimomiyo. To Nyasaye ochako ora iri kendo, in dhako, in dichuo, nyako, kijana,
kata gi kod dalani kanyo, itiji kanyo kata andi kanyo, mondo mi Jehova timne ng'wono. E kinde ka kinde mag muma, Jehova kane oro jatichne kuom oganda moro e gweng' moro kata ot moro, to no ore kod wach, kendo no ore kod gimomiyo, ok no ore kayiem nono. To kiny ni ang'eyo kendo chunya goyona tek ni Jehova oro ya TV ka, ololo TV ka kod okinyi mondo iwinja, kendo mano temo miyo Nyasaye omi ng'wono mondo iyaw TV mondo iwinj wach ma Jehova orago. Kendo wach ma Kristo orago en wachni, ok wach ng'at machielo. Temo miyo Nyasaye omaki mondo ibed piny, Jehova omaki mondo iyaw TV mondo iwinj wach ma Kristo orago. Duong' gi teko dogne Yesu ahinya. Okinyi ni nitie wach ma somo, to wachne madwa wagoye mbaka Musa ahinya. Kendo kawuono dipo ka loso mamuol toke to wabiro lama Nyasaye mondo wawinjre kuom wach ma Jehova orago kod okinyi. Kama somo e buk mar Johana 6 matindo 24 nyaka 30 loso kaka jomoko ne omanyo Yesu. E kinde machon kata kinde mag Kristo, ung'eyo malong'o ni Jehova ne timo onni mag chiemo, kendo dhano ne nyalo chiemo. Kamoro nodhi otime ono ma ondike ni chwo mano chiemo kanyo ne gin chwo 5,000. To 5,000 gi ne ok okwan mon, to nyithindo bende ok nokwan. Machunya nyisa ni samoro ne ginyalo kata chopo dhano 20,000, nikech chokruok ka chokruok kaka ing'eyo mon bedo ga mang'eny moingo chwo, nikech chwo gin jok moko ma bende jefanyaga ni gin gi shughuli mang'eny ahinya, omiyo chokruoge mang'eny ok gidhiyega. Te chokruoge Yesu mane Kristo dhiye, ang' oyudore chwo 5,000 mano chiemo mano yieng'. Mon ok nokwan, nyithindo bende ok nokwan. To Muma Ler wacho niya, kinyne kane chiemo mane gisechamo rume igi, to ne gichako manyo Yesu kendo. To kane gimanyo Yesu, to notamogi yudo. Kata jopuonjre mar Kristo ok ne gineno kata achiel. To mowacho ni ne gichulo nengo, duong' odogne Yesu ahinya. Ne gichulo nengo mondo ging'ad loka mondo gidhi gimanye Yesu Kristo kaachiel kod jopuonjre ni kama gintie. To mowacho ni ne giseyo yiegi e dier nam ka gidhiyo mondo gimanye Kristo, jal manyomiyogi chiemo ma giyie, jal manyotimo ne gik madongo ahinya. Muma Maler wacho niya, kane gichopo loka machielo, to ne giyudo Yesu Kristo kanyo. Duong' odogne Yesu ahinya. Ne giyudo Yesu Kristo kanyo, nikech loka machielo mar Kapernaum kanyo ok ne giyude Yesu. Kendo ne gimanyo Yesu kamoro amora, to ok ne gineno Yesu. Kata Galili mar jopuonjre Yesu ok ne gineno. To Muma Ler wacho ni ne gichulo nengo ka giwuok e dho nam mar Kapernaum ka ging'ado loka machielo mondo gichagi manyo Yesu e loka machielo ka. To Muma Ler wacho ni kane gichopo loka, to ang' giyudo japuonj. Duong' odogne Yesu ahinya. Ne giyudo Yesu Kristo kanie loka machielo mar nam kadhi mbele kod puonjo jok ma loka ni wach mar Kristo kata weche mag polo. To ka ang' giyudo Yesu, to giting'o dwondgi to gipenjo niya, japuonj, wasemanyi to ok waseneni, to koni to karibire karang'o? Ibiro loka koni karang'o? Nikech wasemanyi loka Kapernaum, kamoro amora manyo waparo ni nyalo bet kaachiel kod jopuonjre ni, to ok wasenwang'i. Te wayudi loka koni, to ni biro ka karang'o japuonj? To Yesu Kristo, nikech en jal manono chuny ng'ato, to neno chuny oganda ni, jok mamanye gi oneno chunygi, to wacho negi niya, ok usemanya nikech wach manyo uwinjo, to usemanya nikech chiemo manyo yieng'. Mane miyo usechulo nengo ma ung'ado nam ubiro lokani, to ok usemanya nikech wach manyo uwinjo. Okinyi sani mane wach madwa mondo mi alosie. To Yesu Kristo wacho ne jogi niya, ni ok usemanya nikech wach manyo uwinjo, kendo usemanya mana nikech chiemo ma unyo yieng', manyo chiemo chako dongo ditni 12. Mane miyo usechulo nengo mar manya loka machielo koni mondo uchak umanya kendo. To Muma Ler wacho ni ne gipenjo Yesu ni to kara ere kaka wanyalo bedo jotich Nyasaye. To Yesu wacho negi niya, mondo ubed jotich Nyasaye, namba 1 nyaka uyie kuom jal mane Nyasaye oro, kendo mane Nyasaye oketo kido mare kuome, ma en Kristo ma ruodho warruok. Duong' odogne Yesu ahinya. To Muma Ler wacho niya, ka Yesu osikonogi kamano, to gin
bende negi yie kod wach no. Duongo dog ni Nyasaye. Okinyo sani mane wach madwa ni wagoye mbaka mus bang'e to wabiro mana lamo kod Nyasaye. En dwe mar 12 kendo nyoro nye chamo gima nye chamo ma Nyasaye nyo kelo, kendo ang'eyo ni ji nyomora inya kanyo bano chapede jomoko nyo nego gwen, kata sani ang'eyo ni nitie gwen ma pod tho nikech Christmas. Kata kamano ok ang'eyo gimomiyo ng'ato luwo Nyasaye, kech Yesu Kristo korango jogi to wacho ni gimomiyo oluwa nikech chiemo manyo chamo manyo yieng, gimomiyo oluwa nikech ono manyo neno kanya timo, to mane momiyo seluwa, to kuseluwa nikech wach manyo winjo kalosoe, wach polo manyo winjo kalero. Duongo dogo ni Nyasaye. Ok ang'eyo gimomiyo dhako luwo Kristo. E kinde ni en kinde ma ng'ato nego nona inya gimomiyo wuotho kod Kristo. E kinde ma wanitiere ni en kinde ma ng'ato nego nona inya to penjere kod chunye ni ang'o momiyo aluwo Yesu, ang'o momiyo awuotho kod warwo, ang'o momiyo adhi e kanisa. E kinde ma wanitiere ni wan gi ji mang'eny ma kinde ni emiyudo ka ng'ato donje kanisa tarik 24 kata tarik 31 kiloko mwaka, to e Januari higa te ok osebiro. Okinyi sani adwa mondo ng'ato ka ng'ato mondo penjre e kinde ma wan e Christmas ni, tang'o momiyo adhi e kanisa, ang'o momiyo aluwo Kristo, ang'o momiyo atiyo kod mwanduna nikech Kristo. Duongo dogo ni Nyasaye. Muma maler wacho niya, jogi koyudo Yesu loka machielo to gipenjo Kristo ni japuonj wasemanyi loka cha to kwasenwang'i, to ang'o ibiro loka koni karang'o? Ibiro kone karango japuonj ma wantu wasema nyaka jopuonjre ni to kwaseneno. Okinyi sani adwaro mondo ng'ato ofukie mwaka ka en kod wach momiyo nyalo luwo Nyasaye. Okonego lok iga Christmas nyise chamo to e wachomo loko mwaka muma lero wacho ni negi rango loka cha to ok negi yude, to kane gibiro koni to giyudo Yesu, to ka giseyudo Yesu to gipenjo ni obiro karango, to Yesu karango ngi to neno ka gin jok maluwo Kristo ok giluwe nikech wach manyogi winjo. Duongo dogo ni Nyasaye. Ok giluwe nikech wach ma Kristo nyolosoe, to giluwe nikech makati kod rech manyogi chamo magiyieng manyodong. Duongo dogo ni Nyasaye. Sani e higa ni kapok waloko mwaka kata ka wanie Christmas sani onegi penjri kata in dhako kata in dichuo ni tang'o momiyo aluwo Kristo. Ji mang'eny oseluwo Yesu nikech ono ma samoro Kristo nyotimone e higa ma wantiere ni, to wacho ni Nyasaye aluwo nikech ono, to ok oluwo Kristo nikech wach manyo winjo, ok oluwo Kristo nikech warwo. Gin jok ma kata kilero negi warwo to warruok no gidwar, kendo warruok no gidwa wuotho go. Gin giluwo Yesu nikech ono, to miyo jochinde komakogi to tiyo gi atia kendo nyono gi anyonelo nikech gimomiyo giluwo Yesu en ono manyogi neno, en makati manyogi chamo, en gweno momiyo Jehova nyomiyo gi gweno maginegi Christmas. To kinyi ni adwa mondo mi ng'ato non, dhako nigi non, dichuo nigi non, ni tang'o momiyo iluwo Kristo. Duongo dog ni Nyasaye. Ang'o momiyo iluwo Kristo? Ji mang'eny oseluwo Kristo to ging'eyo Kristo no. Muma ler wacho niya, Kristo kuno jogi ni ka udwaro mondo ubed jotich Nyasaye, namba achiel nyaka iyie kuom jal mano or, nikech nigi yie ni Kristo emano or kendo Nyasaye noketo kido mare kuome. Duongo dog ni Nyasaye. Mane kinyalo luwo Kristo? Chiemo na wacho ka ni ji mang'eny luwo Kristo kata kamano ok ging'e ng'ama giluwo. Ok ging'eyo jalni, ok ging'eyo gimonyalo timo kod gimok onyalo timo, ok ging'eyo kite, ok ging'eyo gimodwaro kod gimok odwar. To ji mang'eny oseluwo Kristo kendo giwacho ni gin jok mowal, kata kamano timbegi, wuodhegi, rwakruokgi ok nyis warruok kendo ok nyis tim mar warruok. Duogo dog ni Nyasaye. To kinyi kawuono sani Jehova oseoro yaka mondo alerie kuom wachne, mondo ng'ato kawuotho kod Kristo to ng'e jalo mowuothogo, nikech Muma lero ndiko niya, jogi oluwo Kristo. Onge wach kata kiluwo Kristo mano ber ahinya, kendo dhi e kanisa mano long'o ahinya, tiyo gi mwandu ni ber ahinya, to bende tiyo ne ng'at ming'eyo, bende luwo ng'at ming'eyo, to wach mane momiyo luwe. Duongo dog ni Nyasaye. Ji mang'eny oseluwo Kristo kata kamano giluwe kod weche mopogore ahinya. Ji mang'eny oseluwo Kristo to kata gimomiyo giluwe ok ging'eyo, kendo Kristo no gitamore mondo ging'e Kristo. Muma malero ndiko niya, Yesu Kristo kuno jogo niya, namba achiel kudwa mondo mi uluwa nyaka uyie ni
ane jal mano or kendo nyaka uyie ni Nyasaye no keto kido mari kuoma. Duong' odog ne Yesu ahinya. Tiende wacho ni ji mang'eny oseluwo Yesu kendo mine kod chwo nyowuotho kod Yesu ahinya ka giwacho ni Yesu Kristo en ruodhwa kendo Yesu Kristo en jawarwa. Yesu Kristo e jalo makedonwa. Yesu Kristo e jalo maloyonwa. Kata kamano jalo ging'eyo kendo giwuotho kod jalo magikia ahinya kendo gidagi yie kuom Yesu Kristo mondo gikaw warruok mondo giwuoth kod jalo maging'eyo. Pile ka pile awaja wacho niya onge ng'at manyalo wuotho kod jalo mokia. To ji mang'eny osewuotho gi Yesu kendo ji mang'eny osewacho ni gidhi e kanisa kata gidhi e chokruoge kendo giluwo wach Nyasaye. Kata kamano wach Nyasaye ok ging'eyo kendo ging'eyo Kristo magiluwo. Apako Yesu Kristo maduong'. Mumalero wacho ni ne gimanyo Kristo. Ukinyi sani kata odiochieng' ma kawuono ni gima dwaro mondo ipenjri ni in ang'o momiyo iluwo Kristo. Ang'o momiyo iwacho ni in ja Kristo. Bende ing'eyo Kristo adiera? To bende ing'eyo gik ma Kristo dwaro? Bende ing'eyo gik ma Kristo ok dwar? Bende ing'eyo gik ma moro Kristo? Bende ing'eyo gik ma ok moro Kristo? To bende rwakruogi kata rwakruogi bende moro Kristo adiera? Kondo koso en rwakruok ma Kristo ok morgo? Bende kata wuodhi kata losoni kata timbeni gik mitimo bende moro Kristo? Nikech jal mong'eyo Kristo kata gik ma Kristo dwaro, jalo biro rwakore kaka Kristo dwaro, jalo biro loso kaka Kristo dwaro, jalo biro wuotho kaka Kristo dwaro, timbende jalno biro bedo kaka Kristo dwaro. Duong' otog ne Yesu ahinya. To ji mang'eny osewuotho kod warruok to kata kamano girwakore kata timbe magitimo gitimo chieng' Jumapil timbe mamoro Kristo, lakini ndalo modong' gi duto ng'ato timo timbe mag anjawo, timbe mag mafundu, timbe mok mor Kristo kendo timbe ma Kristo monogo. Kiyudo kaka girwakore kata kor tich chieng' Jumapil iro ka dhako moro orwako nangane moro marabora ahinya kendo orwako nangane moro ka dhako mowa, to we owuoge kanisa, we owuoge kanisa. Timbe jalni ok chal gi Kristo, timbe jalni ok chal kod warruok, timbe jalni ok chal kod jal mong'eyo Kristo. Owuotho kod jal mokia. Nikech jal ming'eyo kendo jal ming'eyo kod adiera ibiro ng'eyo ka gik modwaro kendo ibiro ng'eyo gik moko dwar, ibiro ng'eyo kaka loso mohero kod loso moko dwar. Kech iyudo ka jal mowar loso kaka loso. Apako Yesu ahinya. Uloso ne kende nyisi ni jalni ok en ja Kristo, kata kowacho ni ja Kristo to kar okia gik ma Kristo dwaro kod gik ma Kristo ok dwar. Duong' odog ne Yesu ahinya. To e kinde ni onego wawuotho kod Kristo kwa ng'eyo Kristo kod kaka Kristo en, kwa ng'eyo Kristo kod timbe mag Kristo kod gik ma Kristo ero kod gik moko ero. Duong' odog ne Yesu ahinya. Nyasachwa en Nyasaye mara nyiego. To ji mang'eny osewuotho kod wach Nyasaye kata kamano gik magitimo ok chal kod wach Nyasaye. Gichalo yani gik motimo opogore kod wach Nyasaye mowacho ni wuothogo, kendo kata gik motimo opogore kod warruok. Ing'e ni ji osekawo warruok ka gir tugo, kendo ji osekawo warruok ka gima en gir moro gima kawaida. Warruok nokawo wuon-go nengo. Duong' odog ne Yesu ahinya. Warruok nokawo wuon-go nengo kendo odiochieng' mane loso warruok ne piny lich ahinya kendo chieng' no yiero ne onge, mine ne ywak, chwo ne ywak. Iwinjo warruok ka ng'ato wuothogo to nego non chunya ahinya kendo nego ng'e Kristo kod chunye ma iye mong'e ni Kristo ni en ng'a. Tang'o momiyo Jehova nokawo Nyasach polo nokawo kido mare moketo kuom Kristo. Tang'o momiyo Kristo bende noyie mondo tho, mondo gure, mondo chwade, oike, mondo nikech richo mar piny kata ni richo na an awuon. Gimomiyo ji mang'eny wuotho kod wach Nyasaye to wach Nyasaye pok okonyogi nikech pok gifwenyo kuom Kristo, pok ging'eyo Kristo. Giwuotho kod gik moko machal gi warruok kata kamano gigo ok warruok. Ukinyi sani chunya ne gombo mondo ng'ato kata ka wuotho kod wach Nyasaye to non kod chunye ma iye to wacho ni penjre niya gima wuothogo ni gini gichal gi warruok adiera, gini bende en warruok koso wuotho kod gima ket. Apako Yesu ahinya. Wan gi ji mang'eny mawuotho kod gima chal gi warruok kata kamano gino ok warruok, gino bor kod warruok kabisa. To wan kod warruok manyalo ng'ato nyalo wuothogo, ma ng'ato nyalo wacho kod chunye niya an asewalo Kristo, an asewalo Nyasaye, asewalo kuom warruok mar msalaba mar Kalvari. Omiyo abiro wuotho kod warruok nikech aseng'eyo Kristo. Ng'ato ka ng'ato mawuotho kod warruok nyalo nego ng'e Kristo. Asewacho niya warruok ok en ura, warruok ok en ran. Warruok kodonjo kuom ng'ato to warruok golo ura mar dala, kendo warruok golo fuwo ma ng'ato nyuologo, kendo warruok golo fuwo ma ng'ato dongogo, to warruok kelo rieko, warruok okelo ran. Apako Yesu ahinya. To warruok gimomiyo ji osekawo warruok en ura kata gimomiyo osekawo warruok ka gima en ran nikech jok mowar kata jok mawacho no war giwuotho kod gimoro machal gi warruok kata kamano ok en warruok. Gino bor kod warruok sawa
sawa sawa kata kidango kata timene opogore kod warruok. Omiyo jiwo jomoko wacho ni kaponi ng'ani wuothogo ni mae warruok to kata ok abi donjo e warruok nikech warruok gikawo magi lilo magi nyono gi tiendegi magi loko dasta. Duong' odog ni Yesu ahinya. Ji mang'eny warruok osetamu wuothogo kendo giwuotho kod gik moko machal gi warruok to ok warruok onge iye kendo timbe magitimo gigo ket gi warruok ahinya kendo gin timbe mag kwero kuom warruok. Omiyo giseyuak ahinya nikech gik mabeyo mag warruok ginyalo neno kod wang'gi. Iwinjo ka ng'ato warruok otamu wuothogo to warruok gik warruok mosingi e muma ni gik mabeyo mag piny wanacham gik mabeyo mag piny gigo kinyalo chope mama gigo kinyalo chope dichuo nikech isedonje warruok kod okora gi pangles mag kwerini manotho katimo kora kod warruok. To warruok ka ng'ato donjo kod chunye ma iye mo dwaro mondo ng'e Kristo. Jok mane manyo Kristo gi jogi ne chiemo manigi yie ahinya mana kaka imbe nyi chiemo nyoro miyie tinyudo ni ka Jehova osetimo ne ng'ato ono to ono ne omiyo ng'ato luwo Kristo to kata kamano luwo ng'at mokia owuotho kod Kristo to owuotho kod jala mokia. Okinyi sani kapok waloko iga gima dwaro mondo mi ng'ato ng'e ni to bende ang'eyo Kristo mawuothogo. An ja Kristo manober, in ng'at mowar manober to bende ing'eyo Kristo mimi iluongi ni ja Kristo nikech timbewa kata kwawuotho to timbewa opogore kod Kristo. We apenjie mama, we apenjie dichuo, nyako kata kijana, we apenjie bende timbeni mitimo bende neno ka chal gi Kristo adiera to bende timbeni mitimo bende moro Kristo nikech ka ng'ato ng'eyo Kristo to biro ng'eyo timbe ma Kristo morgo kod timbe ma Kristo ok dwar. Duong' odog ni Yesu ahinya. Tem miyudo ka jok mang'eny owacho kendo kod dhoge an nowara higni 5 mokadho, an nowara higni 20 mokadho, asebedo jatich Nyasaye higni 10, asebedo jatich Nyasaye higni 5 mokadho. Kata kamano timbe motimo to pogore kod warruok kendo ket kod wach Nyasaye. Apako Yesu ahinya. To wan kod Nyasaye ma ng'ato nyalo wuothogo koseng'eyo Nyasaye kendo koseng'eyo Kristo ndalo manoware to ing'eyo ni kiseng'eya tibiro ng'eyo gima ero, kiseng'eya tibiro ng'eyo gima ok adwar, kiseng'eya tibiro ng'eyo timbe mamora kod timbe mok adwar. Duong' odog ni Yesu ahinya. To wan go jok mowar kanisa dhi mama kanisa dhi maber ahinya kendo Nyasaye gwedhi kuom mano. To kata kamano penjo mapenji kod sani bende timbeni bende nyiso warruok kata rwakruokni bende nyiso warruok to wuodhi bende nyiso warruok, losoni bende nyiso warruok. Aduong' odog ni Yesu ahinya. Gik mang'eny ma ji timo giwacho no wargi kata kamano ok wargi. Gimomiyo ji luwo wach Nyasaye wan gi ji mang'eny ma bende nyodonje kanisa ne weya makra giparo ni wach Nyasaye kata kanisa en buch anyuola. Iwinjo ka ng'ato wacho niya an nabire kanisa ni mondo an bende ayud kama bende kayudo shida to dayudie jogwa. Apako Yesu ahinya. To ji wigi wil ni kanisa ok en buch anyuola, gino kadho buch anyuola. Kanisa en ng'eyo Kristo kod gik timbe Kristo. To ji mang'eny osedobete kanisa to iyudo ka ng'ato kia Kristo okia Kristo adiera mi kata kipenje ni to warruok en ang'o to ok doleri. Apako Yesu ahinya. Owacho ni en ja Kristo to kendo kuni ni en oware to kipenje adiera kendo no ni bende owari adiera tiyudo ni jali ok owar kendo wach Nyasaye ok ong'eyo kata matin nikech okia kata warruok ni en ang'o. Kipenje ni warruok en ang'o okia. Wach manowinjo momiyo donje wach Nyasaye bende okia. Duong' odog ni Yesu ahinya. To kinyi kawuono sani adware dhako moro adware dichuo moro ma chunye wacho niya adiera asewuotho kod wach Nyasaye kata kamano weche masewuothogo gigi opogore kod warruok, weche masewuothogo gigi ok chalo kod warruok, weche masewuothogo gigi opogore kod wach manawinjo. To ng'ato nyalo wacho kod chunye niya koro adwaro ng'eyo Kristo, adwaro ng'eyo Kristo kaka Kristo en, gik ma Kristo nyalo timo, gik ma Kristo ok nyalo timo, gik ma Kristo ero kod gik moko ero, timbe ma Kristo ero kod timbe ma Kristo ok ero. Mondo kiwuotho kod Kristo tibed ja Kristo mar adiera. Duong' odog ni Yesu ahinya. Wach Nyasaye na wacho ni wach Nyasaye ok en ura, ok en fuo, ok en ran. Wach Nyasaye kodonjo kuom ng'ato to golo fuo kod ran kod ura to kelo rieko. Duong' odog ni Yesu ahinya. To gimomiyo Yesu pok otimo ni gik madongo nikech pok ing'eyo Kristo kendo pok ing'eyo kaka Kristo dwaro mondo iwuothi. To wan kod okinyi sani adwaro mondo ng'ato kapok alamo kod Nyasaye onego ipenjri kod chunye ma iye sani ni to bende ing'eyo Kristo, bende ing'eyo Kristo adiera. Onego ipenjri kod chunye ni to bende ing'eyo Kristo. Ng'eyo Kristo en ohala kendo ng'eyo Kristo en tony ne chunje mag dala. To gimomiyo pok itony e chunje mag dala nikech ng'eyo Kristo otami. Gimomiyo pok itony e chunje mag dala mag siko, mag ura, mag gweng', mag ura, mag gunda nikech ng'eyo Kristo otami. Iwuotho kod jal mok ing'eyo. Duong' odog ni Yesu ahinya. Nikech idwa ni wuotho kod Kristo to in gi okora, idwa ni wuotho kod Kristo to in jachode
mamadho chode ka soda mimadhe duka. Aduongo dog ne sainya. In ja chode mundiek. To pok iwacho ni ng'e Kristo. Ji mang'eny wacho ni ng'e Kristo, to en dhako ma janyiego makata nyithi wadgi ok dwane ne dhot. Apako Yesu ahinya. Makata sani nyi chamo ga chapat kod gwende Christmas to nyathi jirandi rangi. Kendo nyi chamo chapat to ing'eyo ni jirandi to kata sikuma onge go. To ok nyiso era mar Kristo. Bende in ja Kristo dira. Nikech timbe mag Kristo nene lela. Duongo dogo ni Yesu ahinya. Owacho ni timbe mag Kristo nene lela. En era. To ngal ma onge era. Kata dhum kod dhok mayore. Kata dhok malaika. Tionge kod era. To mano kayemo nono. Sani mone ginyise era. Mar Kristo. Mondo nyaka jok moko war. Ung'e ni Kristo kara en era. Mondo ging'e ni warwo. Kara en warwo kadira. Kinyiso era ne nyawadu. Wan gi ji mang'eny masani nyotimo shopping. To king'e na dira. Wan kod dhako moro machiel ma onge kod gimoro. Onge nyathi. Ng'at ma dikonye onge. Wan kod nyathi kich moro. Ma kata wuor onge go. Onge kod nanga. Ma kata nango onge go. To ng'ato dhi e supermarket. To ng'iew ne nyithinde lewni. To nyithinde gi bende nigi lewni. Ong'iew chiemo mang'eny. To chiemo ng'eny ga dira. Ma bende dhako chamo tieki. To eka nitie nyathi kich moro. Nitie dhako moro machielo ma onge gima cham. Ma onge gima rwaki. Nitie nyathi moro nyathi kich. Ma onge gima cham. Ma onge gima rwaki. To eka wacho no ware. Kendo nyalo lamo mochopie dhok moro mayore. Modhomo lai tai. Moniko niya. Ni kate dhum kod dhok mayore. Tionge kod era. To mano kayemo nono. Duongo dogo ni Yesu ahinya. To wan gi Nyasaye ma ng'ato nyalo donje. To ng'ato osedonje. To nyiso era ne jowadgi. In mise tamuri mondo ji kik donje warwo. In mise tamuri mondo ji kik donje wach Nyasaye. Nekiji se tamuri nyiso era mar Kristo mar musalaba mar Kalvari mar Golgotha. Yesu Kristo gima nowenu maduong' moloyo gimoro amora en era. Apako Yesu ahinya. Gimone gipenjire sani ni to bende in gi era. Onge kaka inyalo luwo Yesu tionge kod era. Namba achiel gima ng'ato nego ng'e mokwongo en era. To negi er wadu kaka erori iwuon. Ka nyawadu ichamo chapat to nyawadu ok chamo chapat. Nego gweno nyawadu ok nego gweno. Ere gima isetimo. Be isetimo ne jirandi gimoro mondo ng'e ni warruok en era. Bende isetimo ne jirandi gimoro. Kata nyathi kich mani ka jirandi no ming'eyo no ang'o misetimo. Nyi chiemo miyieng'. Chiemo nyodong' jomoko nyopuko. Ang'o misetimo ne nyathi kich. Ang'o misetimo ne dhako machielo yao. Ukinyo sani adwani lamo kodi Nyasaye to negi ng'e ni nitie era ma Kristo dwaro mondo wanyisi. Onegi ng'e ni nitie era ma dhako kata dichuo onego nyisi ne jok mapok oyie kuom Yesu mondo era mar Kristo usiki e dierwa. Ondiki e muma ni ka onge era to gik mwatimo gigo kayemo nono. Wach Nyasaye en era. Omiyo nyaka wa er jomoko kaka wa erore wawegi. Er nyithindo moko kaka ero nyithindi iwuon mondo Nyasaye mar nyalo, Nyasaye mar polo otimnwa gik madongo. Adwa mondo lamie kod ng'ato. Jehova dwaro mondo lam kodi. In dhako machiel, in dhako nyathi kich, in ng'ato ma samoro nyo onge era, tiwinjo ka loso kodi dwani chak bedo kod era. Mondo eri ng'ato kaka in bendi erori iwuon mondo Nyasaye otimne ng'wono. Adwa mondo lam kodi. Kinyalo go chonge piny tigo. Kinyalo mulo TV mul. Ka ok inyalo chope TV tirwaki yie mondo lam kodi Nyasaye mar nyalo mondo Nyasaye otimne ng'wono. Nyasaye maduong' mar warwo, Jehova maduong' mar Israel, asemi duong' kod okinyi sani nikech Nyasaye manitie. Ne wayonwa era. Jehova wa era no ema wadwaro mondo wanyisi ne jirendewa nyaka ne jok moko nyal. Uro maler konyowa. Ires dhako machielni. Ires nyathi ma nyathi kichni. Timnegi ng'wono ja Kalvari. Iumgi kod remo. Uro maler Jehova yo. Iting'i malo Jehova na. Itimnegi maber Nyasaye. Nyingi mane kod nyalo. Nyingi mane kod teko. Yesu mondo yud duong' e ngimagi. Jehova timnegi ng'wono. Yesu ma ja Kalvari. Itimnegi maber. Yesu Kristo ma ja Golgotha. Iyanegi malo kod teko maduong'. Nyasaye moting'o ng'wono e lwete. Itimnegi ng'wono. Jehova mari polo yai. Jok mocha, jok mojar, jok modong', jok mong'udhi. Uro maler anegi malo. Timnegi maber. Gini bende ting'i malo. Jehova mari polo mondo gichiem kod ruodhi. Nyingi mane nyalo Yesu yud duong'. Nikech isewinja kaka ijawinja pile. Isetimo n'ogandani. Jehova mondo nyingi yud duong'. Mana kuom yie. Nyingi manigi teko. Nyingi Yesu Kristo nogo ruodha. Amen. Nyasaye mondo gwedhi. Jehova oting'i malo. An malo so kodi luonga Bishop Joseph Odindo. Atiyo kod kanisa mar Redeemed Ministries International. Jehova otimona ng'wono. Wan kod kanisa kamiluongo ni Kibera piny Nairobi ka. Kamiluongo ni Katwekera. Kidwa mondo wachokre kodi. Igoyo sime makadho piny kagi. To wamiyi direction kaka ibiro. To ka in kod wach midwa ni walami kodi Nyasaye.
igoyo sime to alam kod Nyasaye. An kod oduma machielo mabenda tiyogo iluongo ni Mana Ministries International. Mana Ministries International en oduma makonyo nyithi kiye kod mondo liete. Kidwa ni tudri kodgi to imanyo YouTube, imanyo Missions of Mana, YouTube Missions of Mana, tiyudogi tineno gik magitimo. Facebook imanyo Mana Ministries International, tiyudogi kanyo. Kidwa ndiko nigi barua pepe kata barua madhi kor yamo, timanyo manaoffice@yahoo.com, tiyudogi. Namba gi mar sime en 0718930182. Nyasaye mondo gwedh president mar Mana mabende wadwa maduong' Dr. kata President Maurice Odhiambo. Nyasaye oting'e malo kuom tich maber motimo, kendo Jehova oting' Mana malo. Asie kendo an kod dhako, an gi dhako ma dhako Karina Kinyi Manyage Miyala. Nyasaye ogwedhe kendo Jehova oting'e malo. Mama na an wuodo Bishop mosenindo, Bishop Patrick Odindo ma wuodo Chuodho ma jaseme ka kelo kit Mikayi. Kod mama na Elena Keyo Manyaka Julu. Jehova ogwedhi mama makwach Nyasaye motegno. Watematima kinda gik mabeyo ma Kristo iko ni nyimwa. Wati kokwa ol kendo kokwa rango bathwa. Nyasaye ogwedhu, Jehova oting'nu maber nyaka Jumapil manyien. Shalom. Amen. Tangi yongi mana itime mabeyo.